motenore kod mano. Ka wawere gi weche motenore kod mago matimore Sondu, en ni lokruok e moko kuom jotend migepe manyo tim kod jatend piny Kenya William Ruto. Gido weche siasa e Masawa mar piny Kenya. Jatend migao Moses Kuria olieko ni nitie jotelo moko ma ok mor kode kendo moseyo wach lokruok. Kuria wach magi Garissa e kinde ma gavana Manyeri to nyiso jotelo mawuok Masawa mar Kenya mondo chiw luor ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. George Bati miwa mathoth. Ndalo achiel bang' jatend piny William Ruto lando lokruok e moko kuom tend migepe. Lokruok makamano chal makoro tugo paka mar siasa Masawa mar piny Kenya kendo chiwo ranyisi ni nitie winjruok mosebedo mawach e kind moko kuom josiasa mawuok Masawa mar Kenya. E twak mare gwenge mag Garissa, Moses Kuria manyo ogole migao mar ohala kod dongruok kembe kendo tere migao mar jotich piny owacho kod chopo chenro mag piny owacho. Odiro weche machal kama to jodito moko e sirikal ka okoni kata ok gimor kode to pod obiro go tich kako kinja. Hata wakuja nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Kama ulikuwa unasubuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 12. Governor mar County Manyeri Mutahi Kahiga kata kamano nyiso jotend migepe mawuok Masawa mar Kenya ni nyaka gichiw luor ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo ging'e ni lemo magimako en mar oganda magiwuokie. I will address Moses Kuria, I will address Alice Wahome, I will address Zachary, I will also address Rebecca Miano, and I will also address Professor Ndungu. Any position you hold is not yours. Those are positions belonging to the community, including of Kithure Kindiki and Rinturi. Let us rally around the Deputy President, who has security of tenure. He was elected by the people. And his is a joint ticket with the president. Kauli koni lokruok makamano chal ma omayowa oteku. Mutahi Kahiga wacho ni jotend migepe Musalia Mudavadi ema oyudo ber bang' mielemo machielo mar bedo jatend migao mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko. Kata kamano wacho ni gionge kod ng'ur nikech teko mar lokruok ni e lwet jatend piny. But the greatest gainer is someone from Western, the Prime Cabinet Secretary, who now has a docket of the foreign affairs. So for us, we see that as a plus for him, and we say the president has a right to do that. Jotend migepe Musalia Mudavadi e ote mare mbui mar X opako jatend piny kuom lemo ma omede kendo singo mar tiyo gi tekrene duto e chopo lek mag piny owacho mar Kenya Kwanza kod rito dwaro mar oganda jo Kenya. Manen seneta mogwel Isaac Mwaura ma bende nyowal kaka jawache lo piny owacho bende opako jatend piny William Ruto kodjalupne Rigathi Gachagua kuom podone lemono ka bende okoni ogone Nyasaye erokamano kuom miye tijno e sa mowinjore. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare